ore studio kae. Moko kuom gin penjo kendo bende ang' na mi thuolo mar duoko penjo ma kamago e sama owinjore. Jaote Millicent wacho ni owuok Mwer Upanda, Siaya County, wacho ni entiere kodwa e chendo mana kaka pile kendo oketo wang'e e Ramogi TV maneno chendo ni mar Amany Piny. Maka Hafande Abdul wacho ni Ombei Kiliti skule mokete wang'e weche gi George Henry ntiere Okwala. Kaito Mark Odima wacho ni Game in Orombe Village hema ginene weche gi manyien kachiel kod twak makamae. Yaneno kanyo otemo ore kanyo gi Jackie Nyarmodi ang' na mi thuolo mar duoke. Openjo ni penjie wendo ni to soil pH onego tim sadi ka koth chwe koso. Roy. Erokamano, soil pH onge gi sea maber. Inyalo time sama miikri ni koro idwa tiyo gi puodho ma mondo ichak ng'e. Tang'iso jopur ni mano penjo maber ahinya. Pile pile wadonjo e puodho to an wakomo to waseringo waomo DAP waomo CAN wakete puodho. Kok wang'eyo ni to puothwa ni ochal nade, ang'o ma en godo tang'o ma oonge godo. To ma kidwa ng'eyo to nyaka tim gimiluongo ni soil testing. Soil testing ni bomiyi thuolo mar ng'isi ni puothwa ni en gi nitrogen maber kata puothwa ni nigi nitrogen matin onego medi. To pile pile ng'eni kwa timo kama maonge gima wang'eyo to wan waketo mana geno. Seche moko mwamiye ni ong'eny godo ichaki mede. Sami mede mobet gi mang'eny molo kaka onego bedgo bohinyo cham. Koro jopur onego bed ni encourage gimiluongo ni soil testing. Emomiyo an kaka migawa mwachung'ne miluongo ni Kia Initiative sani wagero soil lab e community wa ma Kisumo Nyalenda kendo wakwayo jopur mana alwora mondo wabochako wuothe gweng' kwatimo nyisogi ni wakelo kony mar timo soil testing e alwora machiegni mondo jopur ong'e ni lope ni to chal nade, to be onyalo pidho gima waketo neni, to gima onge go ni inyalo mede marom nade. Erokamano ahinya. Samoro nitiere gwenge ma pok wuothe